Anyuola kaachiel gi riwruok ma jopuonjre ma gin jotelo skunde kinde ma pacho ka Kenya School of Law dwaro mondo owe thuolo jatendgi Joshua Okayo mane ondhi kendo lalgo odiochieng' manyore kar dak mar Ongai kaunti ma Kajiado. Matimore tok kane owe moko kuom jogo mane osendi ka Gabriel Oguda, Peter Oginga kod Kasmuel Mkore e kind mamoko. Giseo tim makamano kendo wacho ni dak gi luoro kaluwore kod kwan maduong' mar rowere mosendi kendo lalgo e pacho ka ni kuomgi nyaka ne ng'anyo wi paro mar chik mar higa mag 2024 chakre. Gilero dwachgi mar ni riwruoge mopogore opogore makelo ratich oganda odonjore wach makamano mane ni rowere mosebedo ka jiwo pachgi e paro makamano moloyo to yor mbui mar X owe thuolo. Those who are holding him to just release Joshua, because as a family we are in pain. We haven't known his whereabouts up to this moment. During uncertain times as this, our young people who have been abducted, who have no voice to speak for themselves, are calling upon us to use our voice to guarantee their safety. Because we know what rogue agencies do when you keep quiet. So we shall not be silenced, we shall not cower, and as students of the Kenya School of Law, this is what we are saying. If Joshua Okayo is not produced immediately, there shall not be peace. We are advocating for the release of those who have been abducted across the country and urge all government officers, including the police, not to be misused in perpetuating these illegal and unlawful actions. As the Kenya School of Law students body, we decry the blatant disregard of Kenyan citizens' rights and are committed to play our part in demanding for an end to these injustices.